Rio kod prario gabich ka walendo ni boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru 95.4 Siaya 98.4 ka Mombasa wayudore ondamo 99.2 ka ngoromo sabiro nyiriri machok mokalo kwa sani wadhi weche manyien adimbe kelonwa kod Rodo Dhiambo to wawinya negi Malidia wacho kotende kod tarik makawuono mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo ka chiel gi fono ni mago matimore seche duto pile ka pile yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 1 dwe mar 9 higa 2025. En odiochieng' mar 244 e higani kod ndalo 121 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2001 e boma ma Durban, Afrika ma milambo kucho e romo mar UN World Conference, jotelo ma Afrika nochuno pinje mag libamba kata Western countries ni mondo kwang'uono kalore gi yuto mane gibedo godo kalore gi sand mane gisando go pinje Afrika kuom higni moingo 30 motelo ne mano. Bende odiochieng' machal gi kawuono higa 2017 doho maduong' e pacho kaindi kata Supreme Court nowito oko yiero mar migosi Uhuru Kenyatta kaka jatend piny ma pacho kaindi bang' kane riwruok mar NASA nochwalo ng'ur kane giwacho ni yiero manotim tarik 8 dwe mar 8 higano endo ne ok otim makare. Be ing'eyo Beng'eyo ni mana kaka laini mag lith lwedo kata fingerprints, lep duto kata tongue prints mag dhano pogore kuom ng'ato ka ng'ato. Mae en kaluwore gi mbui mar danoa.com. maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien gi Coop Bank. Machiegni to mokwongo mage thund weche mabende waikoni gi laksechegi. Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati pod odine log tich mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae kedayo dhoge kalure kod weche mag mibadhi ma itude gode kinde manen gavana ma Bungoma. Doma malo dagi golo chik machungo meko mar gavana ma Bomet Ngire Hilary Bachok. Komachielo bende en ni jodolo mag dind Islam dwaro mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale ogwe tao kalure kod mibadhi mokwako kumba mar SHA. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati poda omed dine log tich mar duol makedo kod mibadhi pacho kae mano EACC kidayo dhoge kalure kod weche mag mibadhi mabendi tude gode kinde manena gavana ma Bungoma. Wangamati ne ochope log tich mar duol mar EACC okinyi makawuono kanyakla kod okil mare Peter Wanyama kod achije mamoka par magina pisas madonge riroge mopogre mabendi tudo godo Wangamati. Juma mokalo ogai mar jamin buche ne otudo Wangamati kod mibadhi mabende wachore notimre kinde manena gavana ma Bungoma. Komachielo e weche go mag doho bende eni doma malo dagi golo chik machungo meko mar gavana ma Bomet Ngire Hilary Bachok. Bachok ne ochopo e doho ka bende dwaro mondo doho chungo meko mare kalure kod mibadhi mabendi tude godo. E kwayo mare ne doho Ngire Bachok ne owacho ni mibadhi mitude godo gin mago maonge adieri kata matin ka omedo ni chal kagima nitiere jogo mabende koro wuok oko mar ketho nyinge kendo rocho ratiche. Kata kamano jamin buche Bahati Mwamuye ogolo chik mondo mi winj burano kendo tarik 7 mar dweni to kuwinjo duoko ma wuok ka duol mar EACC kalure kod kwayo makamano. Wadhi kaunti ma Migori kama waidun jodak ma Kigutura e sub-county ma Kuria West choko menda mar gero klas kata kar somo mar nasari kata ECD e skul primar ma Kigutura. Okang' makamano gikaw kalure kod chal marach mar klas kata kar somo mar nasari kata ECD e skul primar no. Koke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathothi wachni. Kada bed ni tend county ma Migori osego kenge mopogore e kinde mar higni 13 ma okalo iketo gima dwarore mondo somo skunde mag nasari kata ECD moketi e lwet counties odhi nyime makare pod nitie midhiero makoni kod kocha. Nok mar jopuonj kod nok mar kuonde somo ne jopuonje mag nasari gin moko midhiero ma pod okwako somo e nasari e kaunti ma Migori. Sikun primar ma Bishop Mugendi Kigutura madre e gwego ma Kigutura
e sub-county ma Kuria West gin moko sikunde ma jopuonje mag nasari pod onge kod kuonde somo malong'o. Na viongozi lakini wametusahau, hawakumbuki shule ya Kugitura kabisa. Kitu ambacho ningeomba ni kwamba kama kuna watu wengine ambao wako na moyo kama huo, tungependa pia waungane. Imekuwa ni shida kubwa. Watoto wetu wadogo wamekuwa wengine hata wakuji shuleni kwa sababu ya barabara, kwa sababu darasa linanyesha. Si kubwa sana kwa mfumo wa ugatuzi ambao shule za ECD ziliwekwa chini ya county government, kwamba baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura hawajawahi kupatiwa darasa hata moja. Jopuonje maro praboro osebedo ka some klas ma obasi kod mabati kaka takombe malong'o ma jopuonje nyalo bet e skul ni bende onge. Istahili kuitwa darasa, ni mahame fulani hivi, mabati ya zamani. Shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 au ni PP1 PP2 hawana sehemu ya kusomea. So ni aibu, lakini kama ilivyo adha ni kwamba we must become the change we want. Kalore kod lwasi marach mar somo ni jopuonje mag nasari moko jodak e gwego ma Kuria West osewuok oko mar choko omenda mar gero klas na jopuonjre mag nasari mondo koro gibed kod lwasi maber mar somo e skuli ma Kigutura. Watoto wetu ndio wanatuchangia, serikali imekataa kutuchangia, mpaka watoto wetu wamejitolea kutuchangia shule yetu. Hata tunashangaa, ili tusomeshe watoto wetu waendelee, wajiendeleze, kesho hata wao wanatuchangia mashule, kwa sababu serikali imetukataa. Kama ndo mazingira wanaosomea, tutasahau ile kauli kwamba elimu ni ufunguo. Kwa hili darasa, hii elimu sio ufunguo tena. Haya ni mageti ya kwenda jehanamu haya. Kwa kweli tumeamua tutajenga darasa la kubeba wanafunzi 80, na hii ni kazi itaanza mara moja kuanzia Jumatatu, na tatafuta marafiki wengine ambao tumesoma, tupo huko nje, wazazi mmetutuma, mtawatafuta na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakasaidia. Hatuwezi tukawa tunakaa huko Nairobi wakati wadogo zetu au watoto wetu wapo katika hali hii. Jakom mar board maskun primary ma Bishop Mugendi Kigutura Zefania Mokenya wanjo puonjege osebedo kod lwasi marach mar somo kabende koro gimor kod okang' moka kod mokumo ganda mar konyogi e gero klas. Shukrani kwanza kwa ajili ya well wishers ambao wameweza kujitokeza. Haikuwa rahisi kwa sababu ni muda hili jambo tumeweza kuliangazia. Hii sio siasa, hii ni community imeweza kujitokeza. Machogu Kiboy mejada gwego ma Kuria West okono 10 county ma Migori nokoyudo puonj ka ukumo kang' ma okawo kod oganda giwegi mar gero klas ne jopuonjre. Iwe ni changamoto kwa wahusika wakuu ikiwemo waziri wa elimu na mji mwenyewe anaitwa governor, kwamba isiwe ni kila sasa ni kitu cha sisi kuwa tunachangia miradi kama hii. Migao masomo county ma Migori kar kamano wacho ni FC ma wuono ma Bukira Central ema pok ne owachnegi ni nitie dwaro mar gero klas e skulno. Kata mana chike ma pacho ka yango ni oganda giwegi kawo kale chenro mar kawo pacho ganda kata public participation ema onego wach chenrogo mag dongruok ma gidwaro mondo kotimnegi kod piny owacho. Ne Nyakalondo mar Moiko e county ma Migori, an Jo Juma. Wadhi wechego mag somo kama wayudo ni jotelo mabiro wuok e riwruok mar UASU e bade ma mbalariany ma Moi bende koro wacho ni gibo chungo ng'anyo ma bende gisebedo ka gidhi godo nyime kalure ni tenda mbalariany ma Moi oserem chopo dwach jopuonj mag mbalarianyno. Ka bende koro giwacho ni bende gibro yie mondo mi buog ngimagi kalure kod ng'anyo ma bende gisebedo ka gibago ka giwacho ni gibro mana chungo ng'anyono kosechop dwachgi. I want to clarify to the Kenyan public, to all stakeholders of Moi University, that the staff of Moi University are on strike simply because they are asking for their unpaid salaries. My colleagues have already talked about the return to work formula. All the items in that return to work formula that relate to finances
are in respect of salaries that have not been paid some 8 or so years ago. Because for the last so many years, we have not been earning our gross salary. We earn only net. Part of that salary consists of so many things which have not been met. We are not asking for any new terms. We are not making any new demands. Jodolo mag dind Islam koro dwaro mondo mi jatend migao mathieth Aden Duale ogwetao kalure kod mibadhi mokwako okumba mar SHA. Kane giloso e gwenge mag Eldoret County ma Uasin Gishu, giwacho ni okumano osebedo kod midhiero mathoth nyaka ne kete tim, kendo koro Duale onego ogwetao koneno ni ok onyal tieko midhiero kod mibadhi mabende okwako okumbano mar SHA. Waziri mhusika Bwana Duale akae chini apambane aone namna gani SHA itaridhisha Wakenya, kwa sababu Wakenya hawana imani na SHA. Huu ndio ukweli wa mambo. Sasa kusema kwa kuwa Duale ameshindwa, hapana, ni tatizo alilolipata. Lakini akiona maji ni marefu hawezi kuogelea, ni vizuri amwambie Mheshimiwa Rais, tafuta mtu mwingine, mimi imenilemea. Si aibu mtu kuzungumza ukweli mahala anapoona hawezi kufanikisha kazi aliyopewa. Rais aingilie mwenyewe, ni tatizo sugu, wakae na waziri wake waone, watafute mbinu mwafaka ya kulitatua swala hili. Wadhi kaunti ma Mombasa kama ydo ni gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir okwa jotelo duto mabende nitiere kaunti no mondo mioti kanyakla kod kanyakla mar kelo dongruok ne jodak ma Mombasa mabende no yierogi. Magine giwacho magine owachi ka speaker ma Mombasa Aruba Katri bende ne ojiwo jotelo mondo miori owere kod campaign mohiu kendo megi chop singo mabende ne gichiwo ne jopiny. Joja oko ni giler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Viongozi sote tuweze kufanya kazi kwa pamoja, ndio njia peke yake tunaweza kuleta na kufanya mabadiliko kwa watu wetu. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir kajiwo jotelo moyier mondo mi joket thenge pogruok magin godo kendo gitine jopiny kaka owinjore. MCA asimdharau mbunge, mbunge asimdharau MCA, women rep asimdharau mbunge, senator asimdharau huyu wala huyu asimdharau huyu. Na mimi Mungu anipatie ujasiri kuyachukua yote na nisimdharau hata mmoja. Kane uloso changama Mombasa, Nasir ne okoni jotelo duto nyaka bikanyakla mar neno ni gichopo singo mane gichiwo ne jopiny. Najikumbusha mimi na nakumbusha viongozi wote, we need to stay united. Otherwise we are not going to be the ones to drown. We will drown the people of Mombasa by failure of us loving each other. Komachielo, speaker mar od bura ma Mombasa Aruba Katri ne okwayo josiasa mondo mi jowe campaign mohiu kendo gitine jopiny mane oyierogi kaka owinjore. Mimi ningeomba wanasiasa wale ambao wako katika vyeo, miaka ni 5 jamani. Hawa wananchi wamepiga kura, si ndio? Umewapigia kura watu wafanye kazi. Kwa nini tuanze chuki na siasa kwa mwaka ambao haujafika ule wa kura? Tumepatiwa nafasi ya kufanya kazi. Watu wafanye kazi. Kila mmoja afanye ile kazi amepatiwa. Magene owacho e bura malikoni Mombasa kumane wachwale chiem kony ne jogo maonge kod nyalo. Leo hii watu wanapigana, mwingine akwambia sijui 2027 nitammaliza yule, nitamtoa huyu, sijui nitamuingiza huyu. Ningeomba wale viongozi, tufanyeni kazi jamani. Tufanyeni kazi ambayo ile tumepatiwa na wananchi. Halafu kiongozi wewe wakati umepatiwa kazi na mwananchi, uache kiburi, uache jeuri. Hawa ndio walokuchagua. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Duond bura mar UDA ok bi keto jachung' margi e yiero mar dundo e kachung'or bura ma Ugunja mabende Dhebagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Main ler mabende ne ochiw kod jatend piny Kenya Migosi William Ruto mabende nogai mar duond burano mar UDA. Koke kaunti ma Siaya, ripota mar George Amulo miyo ler mathoth wachni.
Jatend piny Kenya William Ruto mabende ogai mar duond bura mar UDA owacho ni gisewinjore e bwo piny owacho mar broad-based ni kama ODM nie gi mbito UDA ok chungie ng'ato, komedo ni ODM bende biro timo kamano e gwenge ma UDA nitie gi mbii. Si hapa kutakuwa na uchaguzi, mutachagua mtu ya broad-based ama mutachagua mtu mwingine? Tumekubaliana kama hapa kutakuwa na candidate wa ODM, sisi tutaunga mkono. Kama tutakuwa candidate mahali pengine, watatuunga mkono. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mtachagua mtu ya broad-based, na tumekubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tutakuwa na candidate moja hapa. Kama ni huyo wa ODM, sisi wote tutaunga mkono, kwa sababu hatutaki migawanyiko, tunataka tusimame pamoja. Ruto manowuoyo e kinde manoyawo ayanga chenro mar pi ma Ugunja Ukwala Sega to kod guro mise mar gedo mar chiro masidindi duto manie kar chung'o bura ma Ugunja osingo ikruok ma gin godo e neno ni giriwo oganda jo Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ugunja, sawa sawa, mimi nataka niwaeleze mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba mwenyewe tumekubaliana siasa ya ubaguzi na siasa ya chuki na siasa ya ukabila tutazika katika taifa letu la Kenya. Tunataka serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote, na ndio mmeona tumetengeneza serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Unguja muko serikali ya broad based ama muko gani? Wangapi wanasema tuungane kama Wakenya jameni? Kabendo wuok tung mosuo gi kweth makwedo piny owacho kowacho ni gin jogo maonge gima nyalo konyo godo jo Kenya kendo koro kono gini obiro yombo gi sipwape yiero mabiro. Kuna watu wengine ambao hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, wanamangamanga wakisema sijui one term Kasongo sijui nini. Mimi nataka niwaambie, mnanielewa? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa shares, si mnawajua wale? Hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana akili. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, tulikuwa na Tibim, tukawa na Tialala, tukawa na Ria. Hiyo yenu ya one term na Kasongo ni kidogo sana. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George Amolo ne mabendo kelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi Laksicho gito mag thond weche mabende ne waikoni. Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati pod odine log tich mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae kidayo dhoge kalore kod weche mag mibadhi mabende tude godo. Doma malo dagi golo chik machungo meko mar gavana ma Bomet Ngire Hilary Bachoka. Bende jodolo mag dinda Islam dwaro mondo mi jatenda migawo mar thieth Aden Duale ogwe tao kalure kod mibadhi magiwacho nokwako kumba mar SHA. Watude koromo kanyo saa 8 kone weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni mane en jatugo e tim mar Harambee Stars Charles Okwemba wacho ni tuke mag CHAN mancha ne ochopo giko oyawo thuolo mabeyo ne jotugo mag Harambee Stars mabende ncha ne oyudo thuolo mar rakore kod timbe mopogore opogore e tukego. Lazima imefungua, unajua kama nilikuwa naangaziwa na sio region yetu tu pekee.
la Kenya pekee, imeangaziwa kwingi sana. It is just a matter of time kabla tuanze kuona some of zile faida za hiyo CHAN in terms of wachezaji zingine nzuri na za nje ya nchi. So ni kweli imefungua milango mingi ya wachezaji kibiashara, tuweka pia kwa mapu nzuri. So ni tournament ambayo imekuwa muhimu sana kwa nchi yetu na kwa wachezaji, kwa industry yote kwa ujumla. Okwemba wacho ni tugo maber manchane Harambee Stars kata tim mar Harambee Stars onyiso tukego mag CHAN en ranyisi ni koro giikore mar kod timbe mamoko madongo mawuok e Afrika. Kwa nini tuseme hivyo? Ni hatua, kwa sababu unajua ukitaka pia kujua tengeza timu vizuri ama umefikia wapi, ni vizuri ujipime nguvu na zile timu ambazo ki rankings ama ki quality wako